Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto kod jood bura mag UDA oseyo gai mar Azimio Raila Odinga kuom chano ng'anyo mag tulo kaka yo mar donjo e piny owacho. Jotelo mane olose gwenge mopogore opogore rore duol achiel ni Raila buto e tok pek mar ngima kod chik mar omenda e bago ng'anyo kaka yor donjo e piny owacho kendo ramo ni mano ok bi nyalore. Kaka Chris Owino leronwa, jotelo go koro dwaro mondo kaw okang' mager ne Raila kaluwore gi tho mar ji 9 kaachiel gi kethruok mar mwandu. Kaluwore gi ng'anyo mag Azimio mag chieng' tich adek jumani mane oweyo ji 9 ka owito ngimagi kaachiel gi kethruok mar mwandu, jatend piny William Ruto, jalupne Rigathi Gachagua kod jood bura mag UDA owuok oko kendo sayo gai mar Azimio Raila Odinga kuom chano tiyo gi tulo e donjo e sirkal. Latest episode of the violence in the guise of protesting the rising cost of living was one of the many evil schemes by the opposition leader and his sponsors to bulldoze his way into government and to ensure that the transformation agenda by President William Ruto is neutered. Wewe ulipanga mapinduzi, wa Kenya wakakufa. Wewe ukakuja ukaangaisha Mheshimiwa Kibaki. Ile kazi angefanya, mkeka, choo, sijui nini, muda ikapotea. Ndio huyo umekuja ukadanganyana pale kwa Jubilee, Big 4 ikapotea, BBI, sijui nini, ukora, tukaingia kwa madeni. Jatend piny William Ruto kod jodito mag Kenya Kwanza wacho ni Raila obuto e tok pek mar ngima kaachiel kod chik mar omenda mar 2023 e chwalo agenda mare madonjo e piny owacho gino magiramo ni ok bitimore ngang'. If you purport to be protesting on behalf of the people over the state of the economy and the high cost of living, how do you mitigate that by sabotaging the same economy? How are you dealing with economic challenges to the ordinary mwananchi by stopping that mwananchi from going around their day-to-day hustles? Mimi nataka niwaambie kwamba hii ni mbinu ambayo imetumika hapo awali, kwamba baada ya uchaguzi watu wanaleta mambo ya fujo ili wakatiwe nusu mkate. Today you are sponsoring anarchy with your sponsor and a handshake brother so that you can enslave this country. I want to promise that you will not succeed again. Kaoloso e counties mag Tharaka Nithi kod Kitui, Ruto olero ni en kit Raila Odinga mar muocho tule kinde ka kinde tok yiero bang' rem ka otelo kaachiel kod tungo piny owacho. Kaluwore gi jotelo mag Kenya Kwanza, ng'anyo mag Azimio ichwalo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod ogai mar Azimio Raila Odinga kaka yo mar ketho chenro mag piny owacho bang' Kenya Kwanza loyogi e yiero maduong' mokalo. What happened in parts of the country on Wednesday was pure economic sabotage by non-political mercenaries with ulterior motives aimed at reversing the upward economic trajectory that has been driven by the Kenya Kwanza administration. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jood bura mag UDA koro dwaro mondo kaw okang' mager kapino ne ogai mar Azimio Raila Odinga kuom bago ng'anyo mag tulo, tho mag ji 9 kaachiel kod kethruok mag mwandu mag jopiny. And I want to ask our president that time is enough. There is time for everything. As even the Bible tells us, it is time to deal with Raila squarely. There is nothing much to be scared of. Na wale wote ambaye waliharibu mali na kuimba lazima wakamatwe, wapelekwe katini, wafungwe. Jotelo go wacho ni uchumi mapacho kae ne okethore kinde mosruok e kind jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod Raila Odinga, gino ma omiyo Azimio onge kod ratiro mar goyo koko ewi pek mar ngima ka gikwayo Azimio mondo mi Ruto thuolo mar chiero uchumi. Mr. Odinga and Mr. Kenyatta, you know it is you two that got this country to where it is today. Give President William Ruto the time and the space to fix your mess. He has the ability and capacity to fix that mess, and he will. Anakuja hapa kutusumbua ati tumeharibu uchumi. Mwenye kuharibu uchumi ni Ruto ama ni Uhuru? Nani aliharibu uchumi wa Kenya?
Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.